Kenya belongs to all of us. Omiyo kik wabed mana joma ywagore kinde duto. To wabed ni to ang'o ma wanyalo kelo kaka duoko kuom chandruoge ma samoro wan godo. Kasto wacho ni Masi kawuok Kisumu, mbona serikali isichukue hatua kwa shika waliohusika na kifo cha Ojwang? Maana gima medo penjo. Kaka wang'ie nikech obro wuoke kidienye ni mondo wang'ie mamoko bende. En samoro dipio ni yulo e weche mag chiwo ratiro. Nyalo bedo achiel kuom gik ma samoro nyalo miyo remo pod jajni e chuny oganda. Nikech king'iyo kata rapar kitime kit oganda, tiyudo ka samoro ok gol ng'ato e bori chak iko kendo. To bende ok go nduru, en mana ni waparo ng'ani itimo gimoro mar kwe manyiso nyadhi mane gimoro timore godo. To bende sirikal keno chiwo ranyisi, apane sina jabe no chiwe to gweno ka doje pachi baneno ka imbi nene ni jatend migawo mar omenda John Mbadi osebedo ka wuotho kotemo somo paro, nyiso ni ojiwo siep to kawo pachi to jotelo mamoko kochakore gi jatend piny bende gisetimo magi okenge kokenge mondo duok mirima piny kapod samoro ji ok oparo chandruok mano beti chien. Gavana Ogwen Bati kapok abiro kar jatend migawo John Mbadi kanyo, yes, to e achom wiye kama je ikelo mondo otik wach mar ng'anyo ni. Yes. Ntiere weche manyo wuok e ng'anyo ni ma iwinjo wacho ni lessons mane walan ma wang'iyo to piny owacho no puonjore ang'o e ng'anyo. Jo piny opuonjore ang'o e ng'anyo. To wadu wayudo ni ntiere gik ma piny owacho nyo ko puonjore e ng'anyo. Piny owacho ma wan godo ni nigi dhano mang'eny ema omiya penji ni to advisors ma William Ruto keto moluore mang'eny gibe konye. Kech nwaneno ka piny owacho pod tiyo gi tactics gi mbinu machon mane Moi tiyo godo ndalo mane Moi kweyo ng'anyo kane dhano manyo multipartism nyaka sani gidwa tiyo godo gi Gen Z gi. To mae ema nyomiyo jo Gen Z gi nomuomo gi. Nikech challenges ma piny Kenya kale sani opogore gi ma Raila Odinga gi Manyong'o gini gi Morengo gini ne kedo ne gindalo cha kane imanyo multipartism. Koro piny owacho nyaka bed mariek, to rieko ne manyo ayudo ka chalo gima nyo odwa remo gi matin. Omiyo nyithindo gi nyomuomo gi. But we wach ni ka ni kan chire gima ncho timore maber e piny Kenya ka. To ncha en ng'anyo mar Gen Z ni. Awi no bedo mana marach ne jogo mobila no chielo gi magina. Bedo ni nyithindo gi nomuomo modonje parliament. Monyiso jotelo ni telo gi teko en mar jopiny. Nikech chien kachi neno ka wajumbe gi nega agog gi. Magi maje wacho ni cha ni nyithindo gi jo Kenya te no kelo petition e wach mar omenda cha. To William Ruto mana kaka jine wacho ni kamaleria ni gimochuo yie wiye to kogole wiye. Mi wajumbe gi bende ne nyiso ni ruoth daga minga. Jasugoi ber. To jogi nyiso ni gini rach. Ni jasugoi ber. Ni patepa ka ni ber. Mugi kama nyocha nyithindo ka ne odhi orakore gi wajumbe e od bura kacha rigiri. Mane gima noko nego bedi ne chopo kacha. Koro mano mi lesson number 1 ni wajumbe no nwang'o lesson ni kata ne giparo ni gin gi jorit mapek. E chiwinjo kama ko wacho ni ne okwonye ne nyithindo gi chopo. Ema no mi inyiso gi to gidwa winjo. Nikech ging'ene gin gi bodyguards, nikech ging'ene gin gi bunde, ging'ene tear gas nitie. No gik kama wajumbe gi ofwenye ni kare tear gas gi bodyguard ok nyal rito piny. Mano en achiel kuom gima ne otimore maber. Ne waneno ka jatend piny Pino ingo ne mogo mowacho na ting'o bada adhi timo achiel 2 3. Mae nikech ng'anyo ne momiyo koro nyua neno ka kata mane tho mar Ojwang ni Albert Ojwang jo Kenya ne pod nyalo wuok oko gi chir ma die Lagat manyocha no omokie kom kokoko giko ni no golo tiende achiel oko. Magi gin matunda mag ng'anyo gi. To ntiere gima nyaka ing'e ni ng'anyo gi ok nyal pogo gi siasa. But ok nyal pogo gi siasa. Gima piny owacho nyaka ng'e sani nekech koro ng'anyo mwacho mbele ni nekech ang'e ni sabe rito. En ni nyaka gibi gi mbinu masani minyalo res godo ng'anyo gi. Namba 1 winji gima jo piny wacho. Sirikal obed mar county obed sirikal mamalo nyaki winji gima jo piny wacho. Ndalo mane itelega goko mane wacho ni ing'eni kata mana JK kinyo kaka otayo waka okonyal biro ni but in kawuono in medhi VOJ yonge in medhi tayo kaka wanene. To kong'eyo ni samoro in your state of mind chalo nade.
lalruok moro ineno ji go mbaka ma by the time makoro dhano bed cha to ne ise chalo gi kaka wanene no kineno kaka sudi ni koro chalo gi mama Ama to kiye. Ni ngalo ni sweta moro mara kido ka Moketo na Max. Sweta ni maro lendi ja. Inyalo biro go makori ket ma ka jo pinyo to giko ni atu mabe kaka wanene. To ka ni kata mana ko buya igi nene mfongeno kata kane podo ko chako miel ndi kaka ken ne nyiso na governor tielo itero kama ko kiyud ka ji miel ka dhi mbele to ini miel ka ji ini dog ji koro magi gin gik ma piny owacho nyaka winji mar ariyo piny owacho nyaka ng'e ni e sirikal mitayo sani ni nitiere midie mang'eny ma jo Kenya kanie kaluwore gi onge mar tije omiyo sama ng'anyo luongi onge possibility ni ng'anyo mopogore gi mar professionals ng'eni mar professionals kaka mag dakteche mag jofwambo mago biro dhi maber to ng'anyo mose luongi Mfangano Street kacha ng'anyo mose luongi Tom Mboya kacha nyaka ang bed gi koko nikech chieng'no bende ma ng'ato dhi keye odhi oture duko yude mogo moro duo godo odhi oture duko kwale laptop moko duo godo to malitie moloyo ni government bende ka ne ng'iyo ng'anyo mokalo ni bende no odhi odonje mbinu ni nekech joma rieko onge sirikal okaluor mar wacho ka nekech ka ni neno kaka governor ma Nairobi nyoro nyowuok oko to je ibiro nyisi ni ka no ng'iyo kata ka koloso to yudo ko chal gi jicha Achicho to en. Ochicho chich winjo koloso to chicho chich kineno ka ng'ato wuotho chich to nyisi ni macha paro mofuwo ka ng'ato nyalo dhi kawo jomoko gi guns gi jonjore mobedo haya ni koro tam jogi ng'anyo mano mbinu mane mo itiyo godo chon ok nyal tiyo sani donge ne gineno ka mano ok otiyo kech ino ka giwuotho batho bila kama jok moko maricho ma wigi ojanyo koro gima mondo ing'e sani nekech wuok tijni ok gibi kawo jok mojany ka to nyocha ne gisemiyo gi gimoro gi bilo koro joka diri ore gi jong'anyo nikech joka no oseyudo ni kare ng'anyo ni yute koro gidiri ore gi joka mondo mi gitim ang'o mondo mi gikwel koro ing'iyo ni to characteristics mag ng'anyo mondo ng'anyo bed successful chalo ga nade kech wambi ng'e nitie ng'anyo moko mosepango kawane civil society kocha ting'iyo ni mondo ng'anyo bed successful en nade tiagas nyaka dire police ok ong'e ni tiagas ni ma jogi dwaro dukni jokuoge ka biro mondo mi gitim ang'o gitur dukni koro nyaki ma jogi gigi mae e paro ma nyalo somo piny owacho nikech seche moko joma riek ma gin god ok dwa tiyo kech aparo ni samoro kosemi ng'ato milion 2-3 moko to ringo godo e kor pap ka oringo godo mano ok nyal Victor sorry nyaka gine abiro chulo ni mondo ibed mariek nitie kaka government nyalo infiltrate e jong'anyo sirikal ng'iyo ni ka jong'anyo gibiro dhano 5,000 to sirikal nyaka bed ga 5,000 mamoko ma make sirikal mamuol manie i jogi makisefwenyo ni Tom Mboya kacha jong'anyo mantie kacha cha civil society ni kelo dhano 2,000 to sirikal karo dhi om dhano bende gi lori mamuol ma othiedhi iwinja makore mata jogi to joma mang'anyo gi bende ji ong'egi jok ma organize gigi we rito nyaka dakika mogik ni koki wuok gi lori mar picha ni dwa kuom ji but nitiere ng'at ma osethagore ma en owacho ni kata idhi go e risasi ikonye kech ngima no joge matiagas no kodigo kuomi ng'at ma kamano deal godo tek to gi ng'eny pacho ka koro ka gi ng'eny ting'iyo ni ere kaka inyalo deal gi jogi jotelo sani ng'eni ng'anyo gi jogi loso gi e mbui ma gik ma jogi noneno tiyudo ka OCS moro pod owuok nopango ji gi runge opango bila gi runge ok ti nyaki ng'e ni to katieko mondo awene jowetena ni ng'iyo kweth ma jatend piny osebedo ka romo godo State House jodongo kodhi Ukambani kae odhi ochoko jodongo mokelo king'iyo delegation kata mana manoya Kisumu ibiro penjiri no jende adi mane gino bende piny owacho oseng'iyo ni to influencers mane mbuigi gin karang'o moseluongi gi e kar jot mar ker mondo gilalre gi jatend piny gin bende giwache gik machandogi ing'eni ndalo moko kidhi e kor gweng' kucho to kata kidwa chung' to nitie jotelo mabiro nyisi ni jodongo wane mowuotho kodi wane mwang'e gweng'ni gin sani king'iyo kata mana nek mar Albert Ojwang ni obila manochwade risasi cha bang' seche matin tineno ka jo Kenya osegolo
mbinu mainano joka tiyo godo machoncha ma obila gi jomoko jotelo dhi kaw geche to biro wang'e chuny town ni mondo mi giwang' police ema wang'o gari mondo mi giwach nang'owa macha koro tisani nikech bang' dakika 3 jo Kenya osenono number plate cha magiseng'iyo mbui mar NTSA ma ginwang'o ka garino nyaka sani iri ng'at mosewuok ni gache nowang' mane owuok e lela mowacho ni an gacha nachungo Bathu Chumi House owang' iseneno ng'ama wacho ni garino mare gari manyocho wang' geche ariyo ka be wuon gari nosewuok gari ka gari dong nigi wuongi koro magi mbinu ma ok nyal tiyo sani but adwa nyisi ni gima dhi timore chieng' tich adek dhi bedo makore lach ka piny owacho ok obedo matan nyaka piny owacho address noni to jogi manyocha nowito wite ni neno mine kaka ywak ma moro wacho ni jatend piny nogo na simu kaka nogo simu no pok ochako winjo kendo koro mai thuolo ma nonego piny owacho kariek to bedo proactive idhi manyo jogi ma jogi olal kate koda piny owacho manolal gi nikech ng'ato be ok lala tidhi manyo gi to sani manonego bene gimoluongi gi e kar jot mar ker to ka gie kacha to giwuok ka gibuonjo to ma piny owacho dil mana gi brokers e diere ka to jok mamulo gik mamulo jo piny ka ng'at mowito janyuol na kaka ni neno wuono Albert Ojwang mowito nyathine kuma marach mowito nyathine jatend piny ogone simu bang'e ineno ka gavana Wanga gi timne odonjo kanyo kata odoko ni pek mar lit nitie tineno koluongi e mibetie gi jodito moko ori jogi ok mana chudhe ma samoro or matin to chako go bath gino to bende ok awach ni pesa kende ka ne in gi lit kata ng'at mochwanyi bati emomiyo wach miwacho ni mosni kweyo ga chuny makata ng'at moro ma ohinyi kamoro to biro koni J-Mos notimore to dhano kier iwinjo ka goye chunyi to kilinga linga to medo mana nyayo gigi to mae ma piny owacho kokotang'ie apaka mineno biro ni to dhi build momentum moro kendo masa moro kaka dhi dunyore chieng' tich adek nikech dunyruok to nyaka dunyre kendo dhi bedo mapek bang'e no inyalo yudo ka gino chako nyuolo gimoro ma momentum moro ma jogi paro ni ginego cha koro kowuoke mapek yie mondo awene jowetena. Alright. Unyalo go wiye nikech koro watieko mondo wadonje wach kaka jotelo nyalo interact gi ji. Ka wang'iyo bende finance bill ma 2025 mane jayulie kocha mondo wabwang'ie ni to wach maromo ma jotelo mawuok Kisumu nikech mae ma koro duoko wadala watere ni nyikwara mugi to ento no ber mane mano wuogo nikech rombe gi osebetie jay ok ang'eyo ni in wuon king'iyo wach mar ote maduong' manitiere ka nikech serikal koro chaka gima nitiere akere keke okiani tim nang'o gweno wacho ni gini nyalo bedo maliet kopo no kotim ang'o serikal ong'e gima onego tim to an nagi toka bende jok monego tim gima serikal onego bedi tim ong'e gima onego gitim nikech rowere gi gik ma gidwaro tin malich to gik ma gidwaro go yot timo achiel kuomgi gikoni wan kaka joma tindo pesa duto ma serikal choko nyiswa kaka pesa gi tiyo to pesa gi tiyo mana kaka budget onego wach adi bedie maber ka and again ni jatend migawo mar omenda John Mbadi time to nego medie mo matin mondo med time maber ting'e ni Mbadi kende mok nyal wache Mbadi koro nitie kuma en kose wacho overall jotend migepe modong bende nyaka support message mar Mbadi ni nikech en kanyo osegeloso budget mopogo ne kila migawo omenda mare to koro jatend migawo matuke to biro wacho ni wan kaka migawo matuke pesa momiwa waseyudo projects mwatimo ginang'owa achiel ariyo adek e transparency kod accountability ma nyithindo gi wacho ineno nyithindo gi penjore ni to higa mokalo achiel kuom gigo momiyo nwa ng'anyo en ni ne nitiere arambe moko manitimo gi josiasa mokithurka migole omenda makor gi lach pesa ni wuok kure to aneno ka kit arambego ochako duogo sani luongo ni empowerment nyithindo gi penjo ni to ka Kenya onge pesa ochumi mar Kenya bende pok otegno kaka otegno to pesa ni wuok kanye ler e gigo nikech adira makende ni jotelo gi bende nitie kaka tudore nitie kuonde ma gigole mwandu gigi ok ochuno ni nyaka gikwal serikal
lakini japiny di bed gombo mar ng'eyo ni to sami golo milion 3 e Harambee, tigole tich abich, tigole ngeso, tigole jumapil, mano milion 9 ndalo 3. Milion 9 nigolo kanye. Ka in go handi moro mitimo mamiyo ohala, wach ni magi mag ohanda. Ka in go siepeni makongi kaka jowagi jokongowaga sama ng'ato wuok gi wuoth, to koro kidhie gi kainago tiwuotho kitegno, to wacha ni an ne ojola go siepe na momi atimo ang'o, nikech dhano ka dhano ni go siepe. To bende kiwango ma intiere lure go siepe matimo ang'o, ma in go gi gimigoro gibro joli. So magi transparency ga accountability, nikech samo kiwache to in jatij sirikal mamusachi bende wang'eyo, tidhi Harambee tigolo pesa ma en misachi nyadi 12, to kara in odi dak kech, to kara in advance kikwayo timi misachi te. So magi penjo ma joma tindo gi penjo, to kata wan bende wapenjo. Ni we utimo gigi mabro miyo kagima uchalo jok mang'isa chae na japiny mawinjo matek. Timo gi okrach, lakini dikre uru. Tim gi e yo moro makata japiny bende neno na diera, gini to tim e yo maber, gini to tim madhi konyo oganda. Nikech adira makenda ni kichoko pesa na youth groups, idhi konyo vijana. Kichoko Harambee ne women groups, idhi konyogi. Nikech sama giyudo matin maginyiewo godo tents to gi kombe to gi bohayani, nitiere nyithindo mabro chiemo, nitiere nyithindo mabro dhi skul. Lakini kapok itime to goe mbaka japiny ka nigi penjo moro amora ni. So gima temo wacho en ni bati sirikal nyaka neni gima ging'eyo nonego tim, weche magi wacho kaka giwache. There's a problem gi communicating gigo ma sirikal ne timo. Awache ga pile nikech japiny dwa gik mayot mang'ich. To shida en ni josiasa mokawo communications ma sirikal gigo godo siasa. Nikech kata king'eyo weche mag affordable housing, VOJ nyawa go mbaka go mera matin luongo ni Chris Omondi, pako gani Mopao, to wacho ni bondo wanyicha waneno tenda mar affordable housing midwa ger udi 1,000 bondo. To ang'iyo ni kiketo mjengo mar gero udi 1,000 bondo, ng'ata madwa gedo bondo kanyo bro thagore mar yudo fundi, nikech funde te ni kanye affordable housing. Donge mano ikelo yo mar yuto. To jok madwa wang'o welding, madwa wang'o dhoudi, madwa wang'o dirise, dongo yudo kuma gitie. To kata mana hardware mani bondo mauso simiti, jotipa makidonjo bondo to pangore but highway to kanisa na mar cathedral mar Anglican, donge gibende giyudo kaka gidwa keto kuoyo kanyo pile to giolo kokoto kanyo pile to giolo mara, donge giyuto. To na mine matedo ne gichiemo. Kata mine matedo. Nikech site migere udi 1,000 kakoro ni en sau 7 ji dwa dhi chiemo. Wana en kuma duong'. Ng'ata motero gire mauso kanyo nyaka wuog gi gimoro. Tingeni josiasa to ok dwa wacho ni mano. Lima so kaka gi communicate gini ema shida nitie. Gi break it down mondo japiny one, nikech sami kodi dwa gero udi affordable housing 1,000 tiweye kamano to kipimo na japiny kaka gini bro loko ngima makani. Japiny koni idwa kwala udi 1,000 go ng'ama bro dak, to bondo sani mondi yud otek, nikech bondo town matin to ji oseng'eny, jomoko sani ya Kisumu kabiro bondo. So sami timo ma ipimo na pima japiny ni ma e ber ma gini bro kelo na oganda wa. So transparency and accountability pod nitie shida. Kata gitemo lakini kama duong' pod nitie, nikech sirikal loso, japiny dwa ng'eyo, to kochopo weekend gigo mawuok e dho josiasa. Ni neno kaka koro gimoro nya neno kani e mbui ni Kimani Ichung'wa nowacho. Ochalo ng'ama thiano akia kata en adiera nowache kata kongo na konga. Ni finance bill mano wacho ni rachcha atamaro mare mar 67 nyocha wasekalo kukia. Koro mago to losa ina ma. Sama John Mbadi ng'ong'o FCPA to kelo finance bill ma 2025 mabende nyaka wapuoni nigi chalo odwa berie. Although kena 100% kako nego bedi, nikech bende wang'eyo ni gigo nya beda 100%, lakini nitie ber mathoth manie iye. To iti biro ni maro mane rach chan watimo ang'o nyawa kalo mago to koro loso man. So sirikal
nyaka ng'e ni to weche megidwa wachgi jomage ma wachogi to giwachogi kiwango mane. Mogik Fred owacho wach mar ng'anyo ni ng'anyo ma tich adek to pod bro gwere liekore ni bro gwere to sirikal nigi template mar neno ni ng'anyo ok ogwere. Tarik nyalo paro 30 Januari higa mar 2018 ne pod wan e Citizen kochara mogini ne pok ochaki. Kawa goloji sa paro kinyi, I remember I was in the desk. Mwa ketogi, mwa station gi konde duto tetete ma Nairobi ka, nyaka gi Uhuru Park. Kane Raila Odinga wacho no dhi chamo muma kaka the people's president. Mwa selando mwa kone ji kako bilo kwa karombgi Uhuru Park, maonge ng'amonego donje. To kaling matin, nyalo parapani nen leto, emane ni kanyo. Karomo kar sa 12 gi dakika 15 toro na message ni ai chal ka gimo bilate mangowa wuok ka. Kakore nok timre. Ukora ni jo bila wuok ka wan ka. To kwago live kanyo to ayudo ka ngowa bila wuok. Nyakora Mugiromo kaendi sa 3:45 ka riekni magwala okelniwa koda Safaricom M-Pesa Business Credit. Binge yore duto mag omenda manyalo konyi dongo ohandi. M-Pesa Business Credit biro miyi tego ohandi e yor yudo hola maromre gi dwaro mari ne ohandi. Di star 334# mondo ichak safar mar tego ohandi kawuono. Police anikaj. So kiweja piny otimo gino modo watimo mokirakri kode. To bende kotira tika to doko na kuma doke. To linga to kinjenge badhi mana ber. So template mar deal gi ng'anyo gi nitie. Momiyo en kwayowa ni joma sumo paro ne piny owacho. Sumuru paro mariek. Sumuru paro maber. Paro magero serikali nikech adira makele VOJ nyaka ne piny Kenya yudi loch. Kata serikand Moi ni poko bede gi to aina mato majiri godo serikali. It is widespread. So nyaka gipenjre ni to gina go ng'o mwatimo manyalo miyo japiny bedie gi geno gi piny owacho. Mago nyaka bedie. Ndalo moko gimoro Fred owacho ka mar luongo jogo mane owito jogo mano hinyere tibet kod gi piny kaka jatelo. Nyi neno ka jatend piny kano gone simu Wuon Albert Ojwang. Kano wacho na diera jatend piny nyotimo maber mogo na simu mabende awinjo no chalo dhano. Awinjo kogona mos mabende anene kaka dhano wadwa, anene kaka janyuol moneno ni awinjo late to reach out moloso ko. Kanyathine. Nwasumo paro gi jatelo moro ka. Kone ne achiel kuom gino ma sirikal kata gin bende nyaka gitim. En ne gimanye jogi gibed godo piny. Nikech sami manyo jogi mibed godo piny. Gone agoya ng'ato mos sama en gi late. Ber matek. Kai to giwe jimba adola imiye ken. Piny owacho ni en piny owacho machunye guda. Nitiere makosa moko ma ok ginyal timo sani. Kaka medo ndicho. Yes. Ing'e ni dine onge tho mar Albert Ojwang. Kata mana ng'anyo mapek mwadibedo Wednesday. Nde ok obedo mapek kama. Nikech tho mar Albert Ojwang cha omiye momentum. Tene ni olo mafuta momiye petrol makoro ineno gini koro jogi nigi chia mar dhi bagi maduong'. Kech ne gisende kobila gi uko magi wewe ngeni yen kidwa muko siro tisemuke makoro kata lak kidwa muko tisende ke ndeke makoro we mana koliro matin. Koro nega ji aoya mineno sirikand ni timo. Kata mana ringo mochwak mayom nyalo muke. Nyalo muke. Kata mana ni anki omone piloni. Tumukore koro nek maoya to gin dicho manyo gitimogi. Gik manyalo medo mafuta e gini. Aparo ni nitie jomoko ero William mane sirikande ka. Mabenya ka koro tem gim mana e Bath William kai mino ka gimoro dhi wuok kaka koro ng'at mane igori sasi ng'anyo mane okalo majuma cha obila muche to chwado ng'at ma uso mask tenno ka gini osemana medo mafuta koro jok mane Bath William mawinje ne kete ng'eni benti mochiko itgi ka mawinje to mano bende mwamiyo gi e paro makosa moko mofuwo kata makosa moko matindo magitimo ahinya ndicho gi netgi koro nyaka ming'in to ere kaka ginyalo tieko mondo kik med jimbo magini. Right. Nyakor Perez Ken Muga. Weche pod thoth sai matin. Dakika odong' 10 to romo saa 4 mar Onyango. To kapok oromo saa 4 nitiere wach mabende nitiere kae. Inyalo miyo magi kanyo ka swadonje wach mar limbe mar jotelo mawuok Kisumu par loch mar jatend piny. Ang'o mowuok moduogo dala nikech
kiwinjo gimane Ogweno wacho ni samoro thoth joma iluongo ma samoro itwak godo gin joma ikgi osebedo madongo, onge okenge mag ywayo joma tindo gi bende mondo ng'e ni kata kapo ni gigamo rieko kowuok kuom joma dongo to gitero rieko gi ka biro ting'o gi ka gidhi nyime wacho ni kacha no ayudo gima ni wacho ni en kama cha wayudo kaka en kama ma e gima wacho no to mane magirengo gidogo kuom joge ma bende tindo ma samoro pod nigi teko mar timo gik ma samoro nyalo kelo pek e piny Kenya. Ang'o ma wuok maber ma oganda nyalo pako kaluwore kod romo mar jatend piny to kod jotelo wuok Kisumu? Apane en gima waseketo ne jopiny nyaka nche ne romo ma kamano bedi, kendo nche neno ka bende bang'e to gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o nche ne oloso. To gima duong' kapod ok adonjo achiel kachiel e weche ma hie en ni waseneno kaka osebedo nyaka nche ne los sirikal mar Manywanda ni kata broad based government. Ang'eni ne watemo loko tiende gi dholuo to samoro tiende wacho tek yamo jato nyalo kawe mopogore, koro broad base no kawe mani broad base. Oganda kata jotelo mawuok kaunti ma Siaya nche ne oseromo gi jatend piny, mawuok Homa Bay nche ne oseromo gi jatend piny, ageno ni ma Migori bende ne oseromo gi jatend piny. Koro sano chako neno ka Kisumu bende ne obedo. Inya paro ka kinde mane nitie sirikal mar Uhuru Kenyatta, Kisumu en achiel kuom counties mane ng'iyo ni ne obedo machiegni ahinya kod Uhuru Kenyatta, kendo king'iyo kata mana chenro mar yaro dho wath kaachiel kod loso meli ma bende jo lweny ma pacho ka osebedo ka ne dhi godo nyime, en okenge mane ng'iyo ni otem goyo. To sani king'iyo kaka ne timo chenro e bwo sirikal mar Manywanda ni, nitiere achiel adek minyalo wacho ni jopiny makaluo okwano maduong' ahinya kipimo kod kinde mokalo. Ranyisi ma ne ng'iyo ka ni ochiw singo ne oganda jo kaunti ma Kisumu, anyato king'iyo korka chenro mag tuke to kaachiel kod Nyayo Talanta, bedo kod paw tuke ma bende nyalo bage tuke kaachiel kod bago chenro opogore mag romo. Mano paw tuke ma bende owinjore bed ni idhi nyime kod tieko ma Mamboleo ma owinjore bed ni ibiro mwonyo maromo milion 800. Koro mano achiel kuom okenge mantiere kanyo ma bende sirikal mar mamalo mar William Ruto ne nokosingo ne oganda jo kaunti ma Kisumu kucho. Ing'eni sekta mar nam ma bende oriwo koda ka go mar meli to kaachiel koda ohala mar rech to kaachiel koda chenro mag pith mar rech to kod dongruok e alwora mar nam Lolwe kanyo, Kisumu koro en log tich mar chenro go duto. To kiwinjo okenge mane sirikal wacho ni koro gidwa ni mondo mi gimed keto anyato kaachiel kod omenda mowinjore bed ni keto ne sekta mar dho wath, to nyisi ni mano dhi konyo kiwe Kisumu kendo to dhi yawo gwenge mathoth makaluo, nikech gima donje log tich mano gima dhi kere machop ko e chuny gwenge. To mana kana wache kinde mokalo e seche minno kigero ndara ma Homa Bay to makore gi ma Migori to dhi makore gi chunye kaluo ma en Kisumu, to mano ng'eni se yawo Nyanza mangima. Nikech koro mano nyisi ni ka koro meli nyalo wuok Uganda ma meli go Kisumu kokelo mwandu, kaito mwandu ni igolo kata gi nyamburko kiluo kod ndara lam menno koseger ni molur Katito mochop Homa Bay ma ng'ato kete kanye e hardware ne ng'ama chielo bende gole gi meli kanyo kendo ka chotore chula mfangano kochacha, kata kogole gi feri kata kogole gi water bus kotere kocha. Koro mano en dongruok to kaachiel kod tudruok ma anno ka jatend piny omedo chwalo kaluo. To kokalo kuom limbe mano timo gi oganda jotelo ma kaunti ma Kisumu, apane kopogore kod siasa en gima nyalo miyo puoch gi pak. Mak mana ang'eyo ni thoth gigi mana ka jo Fed wacho ni gin gik mitimo kaluwore kod chung' mari e yor siasa. Koro dibed ni kaponi inyalo som gi kido makamage makata kopogore kod siasa, ni kata mana sirikal mabiro bang'e obed mar William Ruto kata Oyo, to wanyalo bedo kod kinde ma jatend piny nyalo bedo kod romo gi oganda gi jotelo mowuok e counties ka county mopogore kada mag jogo masire lwedo kende. Tapani counties onyalo bedo kod dongruok kech kopogore kod budget ma iketo ma ilando cha, nitiere kinde moko ma samoro pod nyadok chien chake iketo budget mambalang'. Nitie moko minyalo wacho ni wanduso ka wachako keto ka, nikech budget en gima iluongo ni progressive, en gima pod imedo ga doye kaka kinde medo dhi. Koro samoro jotelo mowuok e county makama medo yawo pach sirikal ng'eyo ni samoro kinde mane iloso budget ni ne ok okawo pach oganda makama mondo giwache ni pigni ema wadwaro to ok wadwar ndara ni. Koro mago kaponi jatend piny omedo bedo kod kido kata culture machalo kamano, bedo mayot ahinya
ahinya mar mondo mi oyaw piny kendo mak piny kanyakla kendo obed gima iluongo ni symbol of national unity. Erokamano ahinya jaduong' Ken Muga, aparo ni go wiye maber nikech sabe koro yuko. Ang' ne wadhi mana nyime ka wayude kuom gavana Gweno wach koro soin dam cha benyo giwuoye Ken limbe manyo jo Kisumu obedo godo ni ang'e nitie gik mang'eny ma be samoro wageno ni kaunti ma Kisumu kata jotelo manyo ni kanyo gibiro medo lerie jopiny kuom gik manyo giyudo. Ang'e ni alap tuke ma Moi ma en achiel kuom alap tuke ma historic bende nyo aneno ka wachore no ket milion maromo 700 mar vigero alap tupe no. But achiel kuom gik manya geno an kaka ni wach mar midhiero mar pi mar oula mamako kano Osako Junior biro nyisi kanyo to gi ji duto te ma bende neno ka wuok e gwenge ma Kano midhiero mar pi ma higa manyien samoro kwa loko to koth biro mapek to biro ji kinde ka kinde. Aparo ni en achiel kuom advantage manyo onego bed ni telo ma Kisumu kawo mondo mi wang'i ni to kech ka ng'iyo budget kacha to ok aneno maybe je samoro okole matut ka bende nitie omenda manyo oketi ne dam mar mar koru yes so incha nikech en gima osebed kiwacha bende nitie okang' manyo ogene nikech achiel kuom gik ma hinyo ji Kisumu kata Kano kacha jokano samoro nyalo gombo ng'eyo ni to oula musiko sombo gi higa ka higa madhok dhi nje neno mana dweche matin mokadho dwe matin wach mar sirkal saidia cha kendo koduogo bende nitie okenge manyotim koro manda paro nitiere wisdom mar jo Kisumu gi jotelo manyodhi mak mana ni gima watemo wacho kani e limbe mamoko ma samoro biro medo betie giri wiye kijende to jomatindo gi bende ka gidhi godo e ot mar sumo paro jatend piny gimbe migi thuolo gi wuoye we tingi tinga ka jomo tingi bag nikech no aneno matin jomatin manyo nitiere kaka Charles Osako gine lakini ngama nyo miyo gi thuolo mondo mi gimbende gibede representative gimbe giwache gik magi kale kuom sani bende kosum pachgi nyalo bedi maber koro telo nyaka betelo mantiere jomadongo joma ginie diere jomatindo gi bende kik we ma kik beda jok mitiele lori to bi bora no ne pichni gi kose kaw pichni ari adek tichwadi e mbui to pachgi to okokaw. Okay. Wach mara ohula no anyalo paro ni mana duche achiel ariyo mokalo bende ncha ne chendo magero ohinga kata daik Nyando ncha ne ochakore mawinjore bende biro kawo maromo kilomita 50 ncha ne giwacho ni gichako gi thuolo mokwongo mar kilomita 4 kaito gibiro tieko machielo mar 46 komendo yudore koro pani en okenge manyalo biro konyo jo-Nyando mak mani koro so en ting'e ni koro en malach mawinjore bende siasa bare mane pod chendo cha kata midhiero mane pod omake chewinjore bende koro sirikal gonyo thuolo mondo mi chendo no dhi nyime. Yes, Jane. Mana mapiyo mokwongo koro so in dam apa ni gima timore sani en ni piny owacho ne dwa loko kaka koro ibro manyne pesa apa ni onego bed okawo bilion madhi mna 20 koro apa ni mogik chak dwe mar abich na neno kamoro ka Eliud Owalo wacho ni gitemo ng'iyo public private partnerships mabende en yor achiel ma sirikal sani koro mako matek mar neno ni projects mang'eny mondo dhi mbele so apa ni pod gimanyo jaket mwandu mondo kong gima sirikal osiketo mondo lose otieke yor wuodh jotelo ma Kisumu lore gi mar pachi kod pachwa ne dongruok mar ogandawa. Mana kamano nyakwara mogege dakika chiel modong niendi adwaro ni mondo mi akaw godo thuolo makende ma dwoko niro kamano kuom kete Radio Ramogi ka chiel koda chendo niendo mar kogwen chakre okinyi kasto bende chendo mar kaka wanene mabende rodhika gi marumo gi kinde niendi kokalo kanyo Ramogi TV ka chiel koda Ramogi Radio ka kata kamano gi sani endi oriti masani kapodi na nyisi kaendi wach momakore koda weche go mag chenjo mabende dhiyo nyime kokalo kanyo e buo campaign mar catch up campaign neni jogo ekodudo te masamoro okoyudo chenjo mane onego bed ni giyudo obedi nyathi kane kinde machien kata mana in ng'at mang'ongo iyudo magi ekidudo te nikech timo chenjo en ginendo marito ngima mari mar familia to koda kata mana jogweng'u duto te ewi tuoche mopogore magalagala koro neni ichopori koda chikegi kiduto te mag neno ni chenjo te iyudo bed BCG polio
pentavalent, rotavirus, malaria, yellow fever, measles, rubella, HPV, tetanus, COVID-19 duto te nitiere koda chenjo magi. Kik wi wil ni ma piny owacho mar Kenya sani endi temo matek mar neno ni ji duto te obedo jogo eko makare e bwo chenro makamaendi mondo kik tuoche mathoth nurgi. Bed ng'atno endo makawo ting' makama mondo mi wamire yot e weche mag rito ngima. Vaccines te nyalore kendo gin mago eko marito ngima kendo bende rito nyaka samoro dhano kik yud tuoche mopogore opogore. Ote ni endi okelni koda migawo mar thieth komakore koda UNICEF kod jochiw sir mamoko. Kivu, we, aneno kin gi mashin mateko ne ng'enyo wuoyo. Iyudo piko motegno seriously. Hey, ma en Spyro Electric. En okoti kod mauta, en apiko motegno mar adier. Apiko motegno to beche ber. Otiyo gi stima, tichaje. Mano ng'ato nyalo rito kuom thuolo maromo nade bwana? To tiyo kod stima maromo nade? Onge rito, idhi mana Spyro Swap Station to iswap battery mari kuom dakika machuok e nengo mgonyore. Akwongo omenda madina tiyo godo e nyiewo mauta. Apiko ni miya ohala. Beyol gi pango line kod bech mauta musiko idho, yud apiko e nengo mogonyre. Apiko matiyo gi teko stima molos Spyro. En apiko motegno, okogol koko seche ma umor, okoti kod mauta to oyudore e nengo mogonyre. Swap battery mari kuom dakika machuok mondi kung omenda. Lem Spyro dila mantiere machiegni kodi kawuono mondi fweny berni. Spyro, the future is electric. Here we go. Binjari mtokni kata boda wan kod wach maber ni in. Sani koro nitie platform manyien mayangi kendo chulo kindani ma isebedo ka itimo. Machiegni Ewigo wagendere pewa wayangi kendo wachulo tiji matek misiko itimo. Mondo iriri kodwa kawuono gima itimo yot mokalo. Bedo na kod obok mag PSV license, good conduct, insurance mopuodhi, ID kod logbook mari. Wabiro pudhi monge chiedh nadi moro amora. Riemb seche ma idwaro kendo yudo commission kaka driver maber. Download Wigo app kawuono e Google Play Store kata App Store. Benyalo ndiko ote machuok ni Wigo kasto iro namba mar 20425. Wigo. Here we go. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Oyawre nyakwara Mogajwang kendo machiegni mar yudo weche manyien ka thoth gin mago ma mesa manyien luwo duchi makawuono kwacho gi county Homa Bay. Jafwa marwe county no en Alia Beach kama biro luwo na wach motenore kod dhialo yuchieng mar Mondliete kata Widows Day celebrations ka bende ripoto nogo ema iluwo nwa gi jafwa marwe county ma Kisumu. Mano Alano Biero county ma Migori bedalo wacha chelo nogo kachiel kod county ma Siaya nyakwara Mogi. Kapo nitiere moko ma bende nyalo biro bedo to wabiro medo ketie wiko kimondo mingegi. Kata kamano med mana kete nyakalo nin mar koromo sabirio tibiro doche menyina dimba kamutingo magi kachiel kod moko mathoth mampod chokoni kowuok e mesa mar weche manyien. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi. Radio Ramogi Karchum Jaluo Radio Ramogi Maramogi Radio Ramogi Karchum Jaluo. Tayota majuke simo kananyo lero de sandore Tayota majuke simo ajuke makawuono gi Jehova oloyo gibura Samia lenduto tingo badgi Jehova oloyo gite. Tayota majuke simo nengone oyombo
Omiyo jomwandu mejotama juke simoga. Jomwandu kawono ringo kaginyieo mana geche. Nengo taya niyo yombogi taya weya dhialiwa. Gigo ma oko pidho duto ma ingimana. Omiyo we monda dendewa taya dongo winjore. Anyuola nyalo tayi kagiloso kumya inya. Karata ya podi loso yi dongi biro makodhogi. Samanyuola loso komi Yesu taya kara windogi kikibed gi moko mamana gena kumewa. Winyi mai palo pako nyinge ane menda biro alaro kod gi pako nyingo mwana emo chweyo wa. No mandola me jomoko to dhie ng'anyo reche ma ipigi dhialo nyinge taya dongo winjore. Otimo nang'o machalo kama Zachua Rambo Salemo mochunya taya rieny mejonwayo Paulo meda mapoko wondowa Zachua taya rieny mejonwayo Opara yungu katwo choronoga Zachua neno wayo malo boko ne mwandune taya rieny mejonwayo Ewalwege geno notimo ono Zachua kata madoru moto Yesu duokonowa taya rieny mejonwayo. Gonna tumoa Zachua Yesu tamadari jene radiwa taya rieny mejonwayo taya matego maloyo lwenjowa Zachua generali marawe ya chongewa taya rieny mejonwayo osigo na gima dendo gidwondawa Zachua endo makananga kadugoromoya taya rieny mejonwayo omiyo kawoni nalo winja Zachua Simba woningima tayani malo warange malo Zachua okelongima warange malo Yoma ywa koromo warange malo ga baba tiko ywa kowa Zachua okelongima warange malo Anyola wyo kumi kiki bogiga tayani malo Zachua okelongima warange malo Lezi okea Yesu woningima hema gone tumawa Okelongima warange malo Usotinge malo do isel korange negi changelela Zachua okelongima warange malo Longe tuwo dangirumo anuelo ringote tingu wangi malo Zachua okelongima warange malo Monestara kwana wasungo meda eno kelongima Zachua okelongima warange malo Utango malabot nati omera ngani kelongima